livelihoods. Kopogre gi manatiri nyaka weche matimre kaunti ma Kisumu kama riwruoge makedo ne ratich oganda e boma ma Kisumu oseyo Obila kaluwore kod nek mar ng'ata achiel manochiel gi magina nyoro kondele e kinde ng'anyo. Giwacho ni Obila ok owinjo ti gi teko mokalo e kedo gi joma ng'anyo. Kamano bende gikwayo rowere mondo kik giyie josiasa oti kodgi e seyo tulo. Gidwaro mondo Obila mondo okaw okang' mar chik ne josiasa mosebedo ka liko weche manyalo rocho arita kwe e pacho kae. Wan kaka jogo matetea ne haki mar dhano e Kenya ka ok wabiling to kiketho katiba wa kendo kitiyo gi serikal tiyo gi jowa machalo ofise machalo police gi executive njao ratich ji. Wabiro tiyo gi wach moro amora mantiere katiba mondo wakwer mano kendo kata ka wadhi e court kata ka watiyo gi bodies ma constitution omiyowa wabiro luwo kendo ok wabiling ne waweyo ne wana siasa mondo opog pinywa. Maandamano manyoro ng'ur ma wan go en kaka polise ne timore. Governor wa gi politicians mantie kae no bedo e mbele ka gi lead jopiny aso kaka maandamano ne dwarore. Koro kanyo ne wa expect ni ka polise donjo to nonego beni gi protect jopiny kata gi protect mwandu jopiny, but ok ni gin on the other side gi aim and shoot at jopiny. Nyakwara Mugajuanga e sama bech stima medo idho kendo